TV. Kata kamano, obila ne obedo akicha e moko kuom bombe ma pacho kaendi mar thiro tim moro amora mane nyalo rocho arita e kinde rapar kod alam ma Azimio ne obago ne joma nyocha oyudo midhiero e kinde mar ng'anyo. Kaka George Bati leronwa, obila ne oriembo joma ne obago rapar e alap ma Pembe za Ndovu mani Mombasa ka boma ma Nairobi ka to obila ne luorore ka gi kacha. Kata bang' Azimio lando ni gichungo ng'anyo kendo kar ng'anyo ne gin kod rapar kendo lamo ni chunje mag joma nowito ngimagi kinde ng'anyo kod kwayo chang mapiyo ne joma noyudo hinyruok. Obila nobedo akicha kane giparo ni jomoko ne nyalo bedo jendeke e kinde nyasigo. E boma ma Mombasa, obila nobedo angeche alap ma Pembe za Ndovu kama ne johera mag Azimio kod jokedo ne ratich oganda ne time rapar ne joma nyocha owito ngimagi. Nyiriri machuok bang' oganda moko misuma ka gichokore kendo chako wero wende manyiso teko ka ji oriwore kanyakla. Obila mamoko kuomgi noseketo puga mag iro malungo pi wang' e bunde maggi. Ne oriembo lep lep oganda manochokore kanyo ka kata misuma mane gisechako keto e geng' gi yore manitie alabno bende nonyisgi ni mondo gigol. Obilago machal ni ne omi chik mondo kik yie alam ne chunjego otimre alap ma Pembe za Ndovu Mombasa ne tipo mako ka nyiso joma ne omolo kanyo mondo mi onyis alabno twang'gi. E boma maduong' ma Nairobi, obila noketo wang' ma ok diemre apaya makalo e kor lwasi midendo ni Expressway ma yande ne kweth moko mag rowere omonjo kendo ketho e ng'anyo ma tich adek juma mokalo. Ka obilago ne ochung' mar thiro kweth moro amora mane nyalo bedo kod paro makoch mar rocho arita. Ok mana e apaya mar Expressway kende. E chuny boma ma Nairobi obila morwako lep tich ne olworore kod nyamburko kaka yor keto arita kaluwore kod chich ni jomoko ne nyalo luchore kendo donjo e chuny boma gi paro mar bago ng'anyo. Kata obedo ni obila ne one Mombasa kod Nairobi, e boma ma Kisii ma bende liet mar ng'anyo ne okwako e kinde mokalo, kawuono ne onge kata obila achiel mane one ka jopiny mane ni kod misuma ne owuotho e apeyni mayudore e bomano maonge rakruok moro amora gobila. Kwe manoneno e kinde ma jopiny kod jokanyo mag Azimio e gwenge mopogore opogore ne otimo rapar mar alam ne joma nowito ngimagi, omiyo giseyo obila ni kare mosebedo ka sokogi e kinde mag ng'anyo kata bang' wuok kod kwe e utegi ka ginyiso ng'ur margi. George Bati, Ramogi TV. MCA ma Kagan Ward Hamilton Odhiambo manyocha obila